Wa Kenya hii hata levers nakwambia, ile ni that lever hiyo, that is the boundary for this county, ile nyumba ni ya fulani, that is Raila for you. On air he was also something else that he was Baba. Baba was Baba and that's why we are here. Kama viongozi Lilian, Mama Ida Odinga akiwasili kwa mara ya Oge, mana achiel kachiel kanyo bwana waneno kanyuola mar Mama Aida odonjo kanyo e dala ma Bondo kama igeno ni ringre ang' ne chopi. Mano bende motwak kanyo en jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni ka owacho ni ochopo kanyo kaluwore koda osiep machiegni mane gin godo kod moluor Raila Odinga kaachiel kod osiep ma bende Raila ne nigodo kod jatend duond burano mar Jubilee mano mane en jatend piny Uhuru Kenyatta. Gin pichni achiel kachiel mawuok kanyo e dala ma Bondo kama bende anyuola mar Mama Aida koro odonjo kanyo motelo ne ringre Raila Odinga ma igeno ni ang' ne chop kanyo e sa asaya kowuok e chenro madhi nyime e kaunti ma Kisumu kama neno ringre pod dhiyoe nyime. Ka ok kamano gi e thuoloni pod wabiro weyi gi pichni go achiel kachiel mantiere Bondo kama bende ibiro neno achiel kachiel pichni mawuok Kisumu ka watang'oni kaka chenro chalo gi e thuoloni ka bende pod wadhi nyime koda mbaka mwago e studio ka, e studio ka maduong' en ling'any mar Raila Odinga. Owidi in ng'ano machiegni kod sirikal masani kendo waneno kaka ka sirikal ne donjo nutiyo kod sirikal kata kapok ne Raila Odinga omosore kod William Ruto mondo gidonji ei broad based. Kendo gima wacho tek sani en luoro mantie e chuny oganda mathoth kaluwore koda geno mane gin godo kuom Raila Odinga. Kirango weche mamoko ma bende koro sani tamo ji en ni to gik manyocha